Governor, wach ni kuomi, goye iye. Aparo ni biro dola piny en gima ber. Jowetewa osego iye, koro ok adwa nuoyo gik ma gisewacho. Gima aparo ni nyalo biro chandowa ahinya en kar nyiewo manodhi asasa mar government bonds ma Ken wacho. En gima ber, but obedo ga maber on a short term. Nikech ing'eyo ni sama alternative bedo ma dhano timo investment e government bonds, tiende ni investments kaka mag gero kembe dok piny. Tiende ni ji luoro ahinya. Gima kelo ma en weche mag ushuru mineno mathoth ka. Tiende ni konego adhi ayaw kambi moro, an gi pesa na moro milion moro 50, monego adhi ayaw go kambi moro Homa Bay, taneno ni king'iyo gi gik midwaro gi gigi te, tawacho ni akaw pesa na ni akete government bond. Koro kae pesa ni tiyoni. Ing'e ni nitiere government bond, tiende ni ikaw pesa mondo ema koro otini, koro ok itine pesa. Koro berne en ni on a short term ober ne in iwuon ing'at mi invest e government bond to gi piny owacho, nikech piny owacho oyudo pesa instead of dhi olo e aguche ma oko, to gitiyo gi pesa miketo ka, nikech nitie gimonyuoloni. Mak mana ni pesa ni koro ing'e ni ka nadhi ayawo kode kambi Homa Bay, to nitiere jok madhi ndiko kacha e tijegi. Koro komachielo e weche mag investment manyayo tije, iyudo koduoko ga piny nikech ji ng'iyo ga risk. Ing'e ni sama ng'ato tero pesa e government bond, ing'iyo ga risk, nikech en number one, oonge risk mang'eny, interest michaji bende onge. Kae tineno ka samoro bende kata mana regime kolokore to pesa ni cha pod e nyaka pesa yudi. Nini kacha luoro gi samoro parruok gi kiondko magoyi kaka weche mag political environment ponono ji government ochange, gik ma kamagi odhi kaka iwinjo iwachono, risk ge bedo ga matin. Mak mana ni ok okony investment mang'iyo kaka weche mag county nyalo bedo ni develop. Koro en gima ka jowa odonje ahinya mathoth, tiyudo ka komachielo chako duogo hinyo government nikech oonge ushuru. Ting'e ni sama idhi investment, kata ng'ato onyiewo gari moro okete ndara, gari cha nitie mafuta motiyo godo ma bende government pod kawo pod kawo taxes kuome, gi jok ma bende samoro chiemo nikech kanyo nitie driver gi jok mamoko. Koro en gima ber, mak mana ni ka government okete maino mathoth, to odhi bedo gima bende nyalo duogo hinyogi komachielo, nikech ber mare koduogo. Victor, mana kaka Ken wache ni wahope ni ok en artificial, ok en gima samoro nothedhi, nikech ing'e ni nitie kaka inyalo thedh biro neno, but wang'iyo sustainability mare. Aparo ni mae ndalo mar adek nyaka nochak duogo. Koro kodhi nyime kama kuom thuolo mar dwe achiel, tiende ni en gima is sustainable. Sustainable. Nikech samoro onyalo biro ka nengo mafuta madhiga malo, to koro duogo ga kidam kidam kidam, kendo chak dhi malo ka dichiel. Koro kobedo sustained mantiere kama ogike ni koro kaka obiro no, obiro ga abira, nikech Ken biro paro ni ndalo mane wan go Rateng' ka Mr. Nyango ne wachonwa ni afadhali performance mabiro steadily ka biro malo, ong'iyo graph no to graph no biro nade, moloyo modhi malo dichiel to kiny ochako ombemore gi kar betne. Ineno. Kar bet neno koro iwiro kidogo. Ok idwa wacho wacho. Piny pod okinyi jokamano. Eka wachako week. Eka wachako juma, Victor, nyaka ter mos. Koro waneno ni ok odhi mbemore kamano, nikech kombemore dichiel to gains mane oselos ka dhi kethore. Mana kaka Nyarawila wacho ni kidonjo Eastleigh tiyudo ga ka dola nitie, to nyaka Eastleigh kanyo nyaka law ma samoro ncha ne nyiewo 200, sani winjo koria ywago ni dola ni dola odhi malo. Koro samoro amora modhi malo to affect economy, nikech mana kaka bende Nyaraila osenuoye mokadwa wacho ni wa rely more e gik mathoth ma wa import maloyo gik ma watero oko. Wan chiro mar jomoko. Wan chiro mar jomoko. Koro iyudo ka sama wan chiro mar jomoko gi wanie masi mar jogi, nikech gik ma wanyiewo oko gi nyaka ang' wachule ang'o? In dollars. Nyaka ang' wachule in dollars. Koro iyudo ka government nyalo choko omenda mathoth to chok gi in Kenya shillings. Koro king'iyo value gi sama wadwa chulo gowi ka, tiyudo ka en gimoro ma onge, en gimoro mothechne ma onge, miyudo ka government samoro bedo kata gi siso ma ndalo moko niwinjo ka liekruok moko nitiere, nitiere kata gik moko midwa ni mondo ochak chul in dollars. Ineno, mondo mi ginwang' kaka konyruok bedo, to magi duto ng'awo ngima bedo mamalo. Koro aparo ni kaka Riggy G nyo olosie cha ka en gi hilo to kod siso mathoth kama ne ker nitiere, walamo ni government chal gima onwang'o fuong'ruok kata giyudo kama nyocha fuok nitie, mondo odhi obed gima dhi betie mabudho malach, nikech kodhi kama kuom dweche 6, Victor, tibiro yudo ka pek mar ngima dok piny. Erokamano. Gik mang'eny biro dok piny nikech koro pesa dhi betie lwedo. Erokamano.